Siem ogol ne jogo makiko it jopiny kod weche miriambo gi athuwe kaluwore kod chenro mane notim mar keto kembe rego sukari e lwet joket mwandu mondo mi jopur niang' oyud lokruok. County Commissioner ma Kisumu Benson Leparmojo owacho ni ok en adier ni sirkal ouso lope jopiny mawuok Chemelil kod Muhoroni, komedo ni kembe kende ema omi joket mwandu mondo mi ochiergi kendo med bero sekta no. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembego biro nyuolo lemo ni mar thothgi yande ni kod masinde moti kendo ma ok nyal miyo gi piem maber kod kembe mag ji giwegi marego niang' tan buora mag niang' kinde ka kinde. Kambi mar Chemelil sani tayo kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries kamano mar Muron tite okete lweta West Valley Sugar Company. Kampuni zetu Samiwa, kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lease, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani. So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been sold. It's just that lease program, and this is government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public.